Kodong' mana ndalo 377 to oganda jo Kenya dhi e yiero, kwano mag yiero gavana e kaunti ma Siaya osechako ringo agwenya ne jok mageto lemono kendo nyuolo mbaka ni to en ng'ano manie opara manyime mar yudo lemono. Walter Nyambaga menyonwa wachni. Koni chako chon noloyo dhi kajuoga, josiasa osechako teng'ore kendo gipangore. Kodong' ndalo 377 to oganda chopo e debe ne yiero maduong' ma 2027. E kaunti ma Siaya, oganda osenyiedhore oko mar pimo ngufu ne lemo mar gavana e kendo piem chako mitni. Gi sani, jok moselando ayanga chung' margi ne kom mar gavana ma Siaya oting'o jaod bura ma Ugenya David Ochieng', mane en jaod bura machon mar Rarieda, Midosa Nicholas Odero Gumbo, spika ma sani George Okode, jalup gavana ma sani William Oduol Denge. Kata kamano, liekore ni jaod bura ma Bondo Gideon Ochanda nie ng'wech, jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi, Elisha Odhiambo Magem, kanyakla kod James Orengo, ma kata kamano oselando chung' mare mar laro kom tend piny e yiero mabiro. Kwanno nyalo medo dhi malo kaluwore ni dhoot pok olor ne joma geto lemono. Moko kuom gik mosenyiedhore e lela en kaka jochungo oseseso kanyiso dwachgi ka giluorore e kauntino. Mesa mar Ramogi TV mar siasa oyango ni David Ochieng' mar duond bura mar MDG osenyiso dwache kendo en owuok e Laja Ugenya e kama gavana ma sani James Orengo bende wuokie ma en Ugenya. Jonon siasa ochuto ne mesa mar Ramogi TV ni kom mar gavana pok ne ong'ado aora Mayala. E gino moketo liet kuom jok mageto lemono ei jochung' mawuok Rarieda moting'o George Okode, Nicholas Odero Gumbo, ma kopo ni apgi oleng'ore to dhiga jokwano mag telo e kaunti ma Siaya. E ler mar siasa no bende omenyo spika George Okode kanyakla kod Nicholas Odero Gumbo mawuok Rarieda e kaka jochung' manyalo miyo telo ng'ado aora. Kamachielo ei Alego, William Oduol Denge geto lemono e kata obedo ni gavana machon Cornel Rasanga bende nowuok e Alego. Magi timore kama ling'ling' ofuono ni Dr. Gideon Ochanda mawuok Bondo bende nyalo bedo kod okwanda gaja ne lemo mar gavana e yiero mabiro. E wi kaka chung' obedo, William Oduol ma sani en jalup gavana geto kawo kar Orengo e kata odoko ni temo mar thiche ok e apisi ne ok onyago olemo kamano, jatelono ochoko ngufu mar dunyo amen kod jochung' mamoko e piem 2027. George Okode mosebedo kaka spika county nyaka ne chwe county ma Siaya osetiyo e bwo gavana machon Cornel Rasanga to kod masani James Orengo ma duto keto kwan mag hignigo chopo 15 duto. Nicholas Odero Gombo chikore ng'wejno e kendo geto otiko mar duond bura mar ODM e kata odoko ni ne ochikore duond bura mar UDA kendo duogo. Gombo osepiem ne komno nyadidek ma owuokie namba 2 e yiero ka yiero. Orengo nyaka sani pok owacho kata koweyo dwaro kom gavana e kata kamano oseketo ayanga ni enie piem kod William Ruto ne kom tend piny 2027. Omiyo chakre kawuono ung'e ni Orengo be en presidential candidate mabedo piny. David Ochieng' mar MDG yande omiya gete kod ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga ni ka chunye geto kom tend Siaya to ikre mar donjo e duond bura mar ODM. But I'm telling you, Ochieng, Ochieng, the only thing which will make you miss this being governor is skipping ODM. Ochieng, come to ODM and we shall welcome you. Penjo, japiny ma Siaya geto kit jatelo mane ne kom mar gavana yiero ma 2027. Wan wagombo ni obed gavana mang'iyo weche mopogore opogore machando chuny japiny. Gavana manyalo ng'iyo weche mag osiptal, mano thieth, mano wago tik. Gavana manyalo ng'iyo weche mag nderni, wago tik. Gavana manyalo ng'iyo weche mag pi gi sikul, wabro go tik. Koro wan wadwaro gavana makwongo rango ngima dhano. Jolony wacho ni tuk pesa bende nyalo biro nene e kaunti ma Siaya. E kata odoko ni kaluwore kod wach IBC, to giyango ni maromo mana silings milion 37 kende ema mondo otigo kata matin ne mano. Sani en kobiro nomiwa pesa to pesa norem gi kanyo, nomiwa pesa gi sani, alafu koro mbele kuro to koro waringo mana e buche, wadonjo e pi, watimore, wadwa gavana manyalo miwa maendeleo ei Siaya kae. Aneno ni wan jo Siaya, wabeduru jok moko mariek. Owe tiuru kodwa. Seche mwe idwa dhi yiero ng'ato, kuong ipenjri sani ni ng'at madwa dhi yiere ni en ng'ama chal nade. Owe wuondwa kod pesa ni iringe tok ng'ato. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Sirikal